Asubuhi mapema nikapigiwa simu na nikaambiwa nikuje, na nikakuja mpaka hapa hospitalini. Kufika nikaingia na nikapata kuidentify kwamba mtoto wangu alikuwa mmoja wa watoto ambao walituacha. Familia mag jomaneo yudo masira Naivasha ochopo e kar kano ringre mabomano mar yango joheragi. Obila chielo yangi ni owito ngimane Kisumu kaluwore kod hinyruok mane oyudo e kinde ng'anyo manyoro. Watoto ndio walieleza ya kwamba huyu mtoto aliweza kutandikwa viboko 107. Jopuonje beach mag skund primar Maria Ng'ombe e kaunti Manyamira omaki kitudogi kod chwado marach japuonjre ma jahigni 9. Machiegni ni kora mogajuang' chenro mar kagi kacha nyinga en James Opondo. Apisi mandi kod duond buche pacho ka ORPP oseyo motegno kang' mar wang'o apisi mar duond bura mar UDA e kaunti ma Siaya chieng' tich ang'wen e kinde ng'anyo mar Azimio e oboke mane ochwal e ute fwambo weche. ORPP oseyo monj makamano ka owacho ni tim mar monjo apisi mag duond buche e gwenge mopogore opogore e pacho kae ok owinjore kata matin, kendo odhi ataro kod thuolo mar kawo chung' mopogore opogore e wi weche mag siasa. Kalore kod ORPP, duond buche duto ma pacho kae nigi ratiro mar yawo apisi magi e pacho kae mangima, kendo seyo weng'o mar apisi mar duond bura mar UDA e kaunti ma Siaya. Apisi no yango ni kata odoko ni ratiro mar bago ng'anyo ni e pend chik. Jogo mabago ng'anyo nyaka tegre kod tulo ka achiel gi luwo chik e kinde mag ng'anyo. ORPP bende osingo mar timo nonro malong'o e okang' mar wang'o apisi mar duond bura mar UDA kaunti ma Siaya kod jopiny mane timo ng'anyo. Ohala e boma ma Siaya dok e wang'e mos tok ng'anyo manyo bagi kod kwetho mar Azimio manyo e mwandu mathoth kokethore kamoting'o apisi mar duond bura mar UDA manyo wang' gi jogo mantiere kaunti no. Johala e boma no wacho ni giyudo lal maduong' tok moko kuom joma ne ng'anyo monjo dukni gi kendo chiemo ka gi metho ma ok gichulo e chiro maduong' mar Siaya. Kata kamano kawuono dukni oyaw kendo chiro no dhi nyime gi ohande kaka pile. Maandamano nochakre maber gi MCA marwa mwaluoro James Obiero Tare. Koromo saa 5 maandamano norumo. Kochakore saa 6 joma wakia moa somewhere nobiro bochako ketho gik moko. Ne giketho gik moko kabisa. Koro wakwayo gi duol man muol, ka maandamano nyalo duogo Siachwa ka to kik waketh gik jowa mwang'eyo. Naneno ka rech ne omawa kabisa. No mawa mang'eny adier, karibu traf. To waywago nyaka wach mogo bendo dhi mbele. Makata kaka dwa timre wan gi nyithinde utewa onge. Minewa gi bende ohandgi gi bendo kudhi imayo wa rech. Koro kaka ma wachung'ie malong'o onge. To gimanyo timre nyoro nyok ber. To gini timore mana nikech sirikal mamalo emokelo kech e Kenya. Gimora moro idho. Sani salad wan kaka jo wang' rech. Wanyiew salad siling 5,000. To rech idwa ni us to duo kata pesa. Koro kech okelo kuo mang'eny e Kenya ka. Wanyalo wacho ni wakwedo gi okang' mamalo maandamano manyotimre nyoro e chiro kaeri. Nikech wang'eyo ni maandamano nitie kendo nolandnwa, kendo wan wawegi maisha oseidhonwa malo manyaka wadhi e ndara. Lakini koland ni ng'anyo nitie to wang'eyo ni onge ketho mwandu mar nyawadwa. Wadwaro ni maandamano bed maandamano, mwadware mana hakiwa mondo maisha oduogo piny. Obila chielo wito ngimane e boma ma Kisumu to hinyruok mane oyudo e kinde ng'anyo Azimio manyoro e boma ma Kisumu. Kamano bende ji 4 yudo thieth mag lisasi kar thieth ma Ramogi Odinga Teaching and Referral Hospital. Johala ma boma no bende kwano lal kalore kod mwandugi mane okwal kendo kethi. Watu wachane maringo, watu wakae chini waongee hii maneno ishe. Tangu wakati gani?
tangu lini ndio tukae hivi? Kila wakati, kila wiki, kila after 2 days, 1 days. Tutakaa hapa hivi mpaka lini? Mimi ni leo nimebaki hivi. Kesho ni mwingine, kesho mwingine nyingine, tutaenda wapi? Haya maafa iweze kugharamia, kwa sababu ikiwa mapolisi walishindwa kuja kulinda mali, basi itabidi serikali pia vile vile tuiombe iweze kugharamia na kusimamia yale uharibifu ambayo yamefanyika hapa. We have lost embalming machine, we have lost blood culture machines, we have lost tables, computers from this side, which have been estimated to be about 7 million. Now this is the third attack in the last 2 weeks since the demonstration started. We are therefore appealing to the police to increase security to the hospital. Obila mawuok e gwenge ma Manga e kar chung'od bura ma Borabu, kaunti ma Nyamira omako jopuonj 5 mawuok e sikund primar mar Ng'ombe kaachiel kod japuonj maduong' mar skundno gi jalupne kaluwore gi chweto mar japuonjre ma grade mar 4 mane oyudo hinyruok. Chieng' Jumapil tarik 26 japuonjre ma jahigni 9 ne odhi ir japuonj miluongo ni Jackson Marucha chiwo lipot ni sade ne okwala. Bang'e to japuonjno ne onyiso jopuonjre mag klas 8 mondo omake koma ne ochwade boka makwan gi romo 107 kendo weye ka ohinyore. Japuonjno Jackson Marucha ne oringo pondo chakre chieng' tich 5 ka obila pod manye. Nikashindwa hata kunini, wakaanza kunitandika. Kwanza sikusikia, ya pili, ya tatu nikaanza kusikia uchungu, wakatandika viboko zaidi hata sizika hesabu. Ukihesabu wanarudia tena, wanaanzia fresh. Hakutangu sana vali nilichapwa, hata sikupelekwa hata hospitali, nilikuwa napatiwa madawa hata sijaiona. Sasa anko nikamshtukia amekuja shule na grandmother yangu. Nguo yake ilikuwa imepotea, akaenda kuripoti nguo imepotea. Huyo mwalimu akamwambia watoto, wakamshika na akatandikwa, na hao watoto ndio walieleza ya kwamba huyu mtoto aliweza kutandikwa viboko 107. Hivyo ndio watoto walieleza. From the education office, the assurance is after the investigation which is ongoing, no stone will be left unturned. There will be consequences, actually serious consequences. Tuliraukia hapa mapema mwendo wa saa 11 ili kuchunguza tupate ukweli wa mambo, lakini uchunguzi bado unaendelea, na baada ya uchunguzi tutatoa ripoti kamili. Ministry of Education iweze kuangalia hii shule, imurikie sana na waweze kufanya kitu inaitwa an overhaul ya management ya hii shule. Jakom mar riwruok mar kanise kaunti ma Narok mabende en jadolo e kanisa mar Full Gospel Churches of Kenya Peter Nakola ne otony ne tho bang' monj manotim gi jonjore e dho rangae kar dak ma Utawala e gwenge ma Ololunga. Monj makamano ne oweyo Nakola kaachiel kod nyathine gi hinyruok. Nakola owacho ni jonjorego mane omonje ne romo 10 kendo ne girite e rangae gotieno ka giting'o beti, pende gi runge. Jadolo mamoko obende oseyo monj makamano ka koro gikwayo jodak mondo odag gi kwe ka giwayo bila mondo tim nonro kendo omak jonjorego. Bila mawuok e sub county no ma Ololunga olero ni pod gidhi nyime gitimo nonro. Na nilisimama hapa na kwa neema ya Mungu sikushuka kama kawaida. Kijana ule alikuwa anaendesha hakushuka. Tumepiga horn na kijana wetu mdogo akafungua mlango, tukaingia ndani. Na kwa hiyo muda ya kujaribu kusimamisha, watu waliojiami na mapanga, fisu na rungu na miti ya jembe, kati ya watu 8 mpaka 10 waliingia kwa safari moja na kusingira gari langu, na walilenga driver wakiamini ninaendesha, lakini si mimi, ni kijana wangu. Hapo ndipo mamenyano imeanza, na kwa neema ya Mungu, Mungu alituokoa. They wanted to force us kutoka nje ya gari, but sasa tulibaki ndani ya gari until
tukaona kama wenye wako nje ndio wako insecure. Kutoka sasa ndio tukapatana wote nyuma ya gari, but hakukuwa na anything big, maana walishtuka baada ya long hoot na neighbors kukimbia, sasa wakatawanyika. Hiyo jambo ambayo imetendeka hapa tumeenda kinyume, tunaipinga sisi kama kanisa. Tumesumu hiyo kitendo, sema serikali inachukua hatua kutafuta hiyo jambo paja shule. Migao mar thieth kaunti ma Bungoma olando ndiko e tich nurses maromo 200 kochopo dwe mar abich higani. Jatend migao mar thieth kaunti no Dr. Andrew Wamalo wacho ni mano en yor kedo kod tin lakteche kaunti no, kendo biro bedo yweyo ne jotuo mang'eny mawuotho mabor e kayud thieth. Lakteche go bende geno ni biro bero weche thieth e gwenge ma kaunti no. Na kwa hivyo mambo ya promotion ya healthcare workers tumechukulia kipaumbele, na hivi sasa tuko katika steps za mwisho kupromote wauguzi na wafanyakazi wa kiafya 254. Mwisho wa mwezi huu watapokezwa barua zao za promotion na kusudia hii itawatia motisha kufanya kazi zaidi. About really. But also we want to encourage the government of the day to employ more, especially to focus their lens towards the subspecialists. This county, in the way it is growing, you know, it's extremely cosmopolitan, and we have everybody. It has attracted even external investors. Bas mar sikun sekondar Marira es kar chung'od bura ma Kigumo County ma Murang'a ne oyudo masira mar apaya e gwenge mag Burgret e county ma Nyeri, kuma ne oting'o jopuonjre 50 gi japuonj achiel. Kaluwore gi Dr. Waihenya Mwangi ma en director mar weche thieth e osiptand rufaa ma Nanyuki, jopuonjre 8 oyudo hinyruok marach ka moko 26 oyudo hinyruok matin ka moko to otony. Osiptand no osechako manyo jonyuol jopuonjre mane oyudo hinyruok go. Gilero ni gari no ne oyudo masira mar apaya e kinde mane ochiko Olpajeta Conservancy. Wanafunzi ambao wamepata ajali kwenye ile barabara ya Nanyuki Nyeri, na kama hospitali tumeweza kufanya jukumu zetu. Kwa ufupi tumepata wanafunzi 8 ambao wako critically injured, and actually watakuwa wakienda theater kufanyiwa matibabu. Tumeweza kuona 26 ambao wamepata majira rahisi ambao yameweza kuangaliwa na madaktari. Tunaendelea pia kuangalia wale wote wenye walikuwa kwa hilo gari wasiwe pengine wana majira mengine, na wengine wanapata counseling, wamepata mshtuko kwa sababu ya hiyo injury. Na pia kama hospitali tunawasiliana na shule ili tuweze kupata pia wazazi, tuweze kueleza hali ya watoto wao. Club mar Kisumu All Stars kalo e midhiero mar nokomenda ka koro giseng'elo tuke 2 mag lig mar NSL kama nyalo thicho gi oko e tukegi ponono ni ging'elo tuke 3 season ni. Tugo mane onego gi tuke gi club mar Murang'a Seal e lap mar Sebastian Park County ma Murang'a. Club mar All Stars ne okochiwo gima nomono gichopo e tugo no. Jakudh firimbi gikone to nomiyo club mar Seal points 3 gi gonde 2 bang' rito All Stars kuom dakika 45 ka points 3 koro chwalo Murang'a Seal nyaka thuolo mar 2 chung' mar timbe gi points 29. Club mar Shabana mako thuolo mokwongo ka club mar Migori Youth gi Mara Sugar mako thuolo mar 3 kanyakla gi points 27.
Nyakora magojo kani mochopo giko mag weche manyien chenro ni mar kagi kacha goniro kamano kuom bedo kodwa kochopo sa achiel kod sade kibrodo weche gi e yorno mawiyanga mana kokalo e Ramogi TV ado yie lwet DJ Vic mabro kelo di sukus thumbe mamita ahinya koro kete mana Ramogi TV kik edhi mabor nyinga James Opondo.